Aparo ni ma ok en ndalo mokwongo ma wawinje wach mar siasa mar jakom ei Kenya kae kata ei kor gweng' kata e dalawa kae. Ng'e ni kata ndalo mosebedo kochung' kaka rais bende nitiere thuolo mosenyiswa ni ok odhi chung', kendo kata mana the last election ne waneno ka deputy party leaders ariyo mane en Mheshimiwa Oparanya gi Mheshimiwa Joho nowacho ni gin ema idhi chung', kendo ne waneno ka party golo kata mana process of a nomination of a presidential candidate ma bende nogo e gazet ma ji no apply. To bang'e waneno kamano en gima nene okala kamano to miwa jatendwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ma bang'e nobedo presidential candidate. Koro ei kaka nanene ok apar ni gini oripo omiwa buok in terms of ka jakom pod bade dhi bedo involved and engaged e local politics ma Kenya ka. An ang'e ni jakom dhi bedo matek ne kata wacho en owuon ni ok odhi bedo involved e local politics magwa makae, but commitment ni adieri kamae kako dhi bedo e seche machalo kama tek ng'eyo. To mano nyalo mana timore ka jo party oyie ni wantiere gi katiba mar party, wan gi chike mag party ma party mondo omi teko oti kako tiyo beyond any political personalities. To pok waneno ka ODM as a party otiyo kamano. Kech samori winjo nyaka kata kitimo nominations to nitiere ywak ni samitimo nomination to kata mana jogo mago kura magin wege party go in terms of party members ung'e ng'at manendo yombo kendo gichako celebrate, to bang'e kichiwo certificate to ng'at manendo bonyo cha manendo yom malich mabe kuro kati wuoro ni to ere kaka ng'ani odhi mobedo nomini mar ODM as a party. Koro mago gin gik ma ka ODM nyalo deal godo kendo jakom nyalo miyo instruments of governance mar party mondo ti kako ripo bed ni gitiyo. Taparo ni adieri kata mana jotelo masani jakom osemiyo teko kendo sementa gi motegno ma waseneno ka nyingi mopogore osemiwa, jogo ma take over from chairmanship, jogo mabedo party leaders and all that. Ka ODM nyalo tiyo kamano ma jo party ominyaka teko ni gima nende jo party owacho cha makatibo wacho ni e party oluwo kaka chik wacho to wayie ni kama kaka nendo timre. Mano I believe ni ODM can transcend the personality mar Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. But king'iye kaluwore kaka gik moko osegabedo katimore to dware ni mondo jakom bendo yie ni adieri anasewacho ne jo Kenya ni koro I'm a nationalist and statesman. Kina dwa bedo ambassador mar ariyo mar mondo dhi e AU o represent piny kendo mondo represent godo jopiny. Manyiso ni kata jogo ma samoro nyalo dwaro ni mondo jakom odhi oting' badegi gibende gimi jakom thuolo. Kech waseng'eyo kuonde moko mabende nitiere jogo ma gin gi believe ni gin stalwarts mag political party, joteko kabisa mag party, makata kuonde ma jakom ok dwa ni mondo dhi o kampeni to sama tin chopa osechopo kanyo ineno ka jakom lore chopa to jiworo ni to kara obiro ga. Omiyo jogo ma bende nyalo interfere gi process machalo kama ma Kenya osekawo ni mato marwa kendo jakom is no longer a candidate mar party to en candidate mar piny ma bende wasewinjo ni jatelo mar Kenya William Ruto dhi launche as a launcher mar projects mang'eny. Koro jakom ben project ma dhi bedo launched on Tuesday. Koro kosebedo launched kamano to stalwarts mag party go owene jakom bende thuolo maka kura biro 2027 to ng'ato ogaga piny kaka en. Ng'ato kik believe ni en nyaka dhi mak bade mating'e ni Cleopas tosha. Omiyo ka wanyalo timo kamano to an gi yie kendo geno ni party bende nyalo grow kendo kata jo party bende man gi confidence e ODM bende bro bedo gi thuolo mar mondo gi release godo jakom odhi odil gi gik matimre e usiku cha